ionge ubaguzi otianga ler tich mitiyo ler to berna tich mitiyo berna to lerna tich mitiyo ler ionge uchochezi ionge ubaguzi. Amo Sophie Oje Victor Otieno Makajuma Aya zilongoni otanga wurongo ugai marro wile kanyo taratibu zakacha nyakura mugiko da jabeiz kelo wa saa parmaru dhiambo uche manyien biro ni kadimba. Machigni, Governor mar County ma Trans Nzoia George Natembeya owethuolo kod pesa ching maromo shillings 1,500 bang' dagi ketho mitude godo mar tiyo marach kod omenda jopiny maromo shillings 4.2 kendo doho ma Nairobi ong'ado ni ok oyiene donjo apisi mare kuom ndalo 60 mabiro. Natembeya nodagi ketho go e nyim jal bura CN Ondieki okinyi makawuono. Natembeya ncha ne odonjne do kod ketho mar mibadhi mabende wacho ni osetimore e kind hik omenda mar 2022 2023 nyaka 2024 nyaka 2024 kamuting'o tiyo marach gi apisi chiwa soya e kind ketho mamoko. Komachielo wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jatend migawo ma thieth e kaunti ma Siaya oyango ni ute thieth duto maromo 175 e kaunti no oseyudo yedhe kod gige thieth mamoko maromo shillings 50,000,000 kokalo kuom chenro mar serikal mamalo mar chwalo yedhe e pacho kae. Laktar Konyango olero ni juma mokalo kaunti no ne ochako yudo yedhe kod gige thieth go kowuok kuom duol mar KEMSA kendo sekegi e ute thieth mantiere kaunti no mangima. Tadwa wacho ni chakre week mokalo ne wasechako kelo yen to kod deliver yen e facility wa duto te. Provider marwa maduong' mar yen en ga KEMSA to gine magichiwo ga last mile. Last mile en gipogo yen gi duto te nyaka kuom clinic ka clinic. Koriwore duto te gin 175. Nitie ma waluongo ni dispensary, nitie ma waluongo ni health center, to kod moko gin sub-county hospitals moriwore kod referral hospital wa Siaya. Koloso koda nyakalondo ni oyango ni gige thieth go gena mag kwota mar 4 mar komenda mar 2024-2025 kendo biro tigo e ute thieth chakre dwe ni mar 5 nyaka dwe mar 7. Wasebet kwa chiwo yen go to yen go duto te nene gin ma oromo shilling 1,50,000,000. Mano en fourth quarter kech wachiwo giga imigepe 4 kuom higa achiel. Nene nitie leo matin to leo no duto te nene en kech exchequer bende neno leo kod chiwo disbursement monego kel ni counties. Adwa mana assure the community ni sirkal ma nyalore tiyo kendo washua gini wabo bedo kod jopiny making sure ni yen gi okel regularly ma onge leo. Laktar Konyango okwa jodak go mondo omanya chenro mag thieth maonge kibaji mora mora kolero ni ute thieth e kaunti no koro ni kod gige thieth moromo. Yen mobiro go gin mabo konyo kuom tuoche mege infections mege basic mag ordinary ma include tuoche mege malaria mege nyithindo dieo mege honda taito nitie kata program commodities ma cover areas kaka mege HIV. Yen mwakelo go bende bo cover maternal health and child clinics duto te aito kod specialized clinics. Kuom sani gi makwayo urge mana population to kata kod health workers wa duto te mondo giti kod yen go properly to kendo giti kod gi rationally.
Komachielo en ni jodak e kaunti ma Siaya kwayo jotelo magi mondo kitenge ywaruok mag siasa kendo keto maino margi chenro mag dongruok e kaunti no. Jacob Odhiambo Manuko ma en jatend Rowere sub kaunti ma Bondo owacho ni ok omor kod ywaruok mag siasa mosebedi kind jotelo mawuok e kaunti no ma Siaya, ka koro to kwayo mondo jotelo kitenge ywaruok mag siasa kendo dhi nyime kod wechego mag dongruok e kaunti ma Siaya. George Amolo miyo waler mathoth wi wachni. Maikwe mochungi achiel kuom jotend Rowere sub county ma Bondo migosi Jacob Odhiambo Manuko ma oywak ni koko mag siasa mosebedo kadhi nyime e kaunti ma Siaya ka e kind jotelo ok ber kata matin. Weche osebedo mang'eny Siaya ka chakre nyaka ne moluor gavana James Bob Agrorengo liel mane timre Ndori. Ada kwayo kaka jasiaya, wan kaka josiaya gima chunywa gombo en dongruok, wan kaka josiaya gima chunywa dwaro en kwe, wan kaka josiaya gima chunywa dwaro en riwruok maketo ji bedo kanyachiel makata kirado kod wadu tunyalo bet mugo mbaka mipenje gima ber motimo kod rieko motime godo minyalo time godo. Oluwo ni gwenge machalo kaka counties ma Homa Bay kod Migori osechako neno lemo mar piny owacho mar manywanda kata broad based government mana nikech kwe ma jotelo mani kuno ni godo, ka okwayo kwe ma kamano kendo yawuot Siaya manie piny owacho mamalo bende koro okwayo mondo parie gwengegi. Awinjo ka jomoko wacho ni mara broad based ti Homa Bay, broad based ok ti Siaya. Ne yawa mane Nyasaye osemiyo thuolo mondo ike sirikal mar Kenya Kwanza. Wakwayo ni ranyisi chakre kuom ng'ato. Ka ok wadondore ni ng'ano mokelo, ok wadondore ni ng'ano mochiwo, deu kawo thuolo mar manyo dongruok malach moloyo dondruok. Manuko mane wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo ywago rach mar apaya mawuok Bondo kochomo Uyawi nyaka Leunda magedo mare ne ochung' higa achiel mokalo, ka okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo miyo donjre e wachno. Akwayo jakom Raila Amolo Odinga konywa e ndara ma wuok Bondo kadonjo Kopolo nyaka Leunda gi Uyawi. Nyawinjo ka mjumbe mar wuoyo chien kawacho ni ndara nokelo Ruto to ne wagoyo ne koko, sando koro ji ni kuro te. Ndara ni oriwo biches madhi 14 matiyo kode. Akwayi jakom ni kiyie to mondo mukonywa wach ndachwa ma Leunda. To mogik dwarnwa kaka dang' ibed kod leaders manoyier Siaya piny mondo gimiwa kwe nikech gipopo wiwa. Jok matiye broad based kod jok mongo broad based gite onego gibed piny mondo wawinjre to kwe obed Siaya. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jogo ma ndiko ji tich e pacho kae ojiwo mondo osir chenro mar ndiko e tich jogo modak kod ng'ol e pacho kae kaka okete chik manyien matayo sekta mar jogo modak kod ng'ol. Laktar Helen Magutu ma bende tiyo kod riwruok mar International Labour Organization e pacho kae owacho ni chikno koro kelo fuong'ruok ne jogo modak kod ng'ol kendo koro ginyalo yudo ratichgi e kuonde tich. Laktar Magutu wacho ni chikno koro dwaro duoko piny fuok ma bende osebedo e kuonde tich kaluwore kod ndiko e tich jogo modak kod ng'ol. In terms of mainstreaming persons with disabilities in workplaces, we still have a lot of work to do because I think currently we are well below the 5% provision that is there within the Act, which is yet to be achieved. This was also a provision that was there in the Act that has been repealed, the Persons with Disabilities Act of 2003, but has not been attained so far. So we are hoping that with this Act that is in place, now we'll be able to work towards attainment of the 5% provision in all forms of employment in Kenya. But currently, in terms of mainstreaming, we still have a long way to go in ensuring for inclusion of persons with disabilities within the employment space, within the workplaces, and also ensuring that our services are inclusive. Steve Mugambi ma en apisa mar jogo modak kod ng'ol ka duol mar National Council for Persons with Disabilities wacho ni chik manyieno biro miyo gi teko mathoth e neno ni okete tim chenro makamano ahinya to kuonde tich. We are going now to be having more powers to hold government accountable. I think some 2 weeks ago, after the act was enacted, the president was so tight on having disability inclusion as an issue of performance. So we are getting back to performance contracting to ensure all public institutions and those in the private sector are held accountable in employment of persons with disabilities. Currently, in the public service, we have 1.8 persons with disabilities employed, which is
which is a very big gap because the previous act and the current act speak about 5%. There's still a big difference. We don't know about the private sector yet, but currently the new act is opening space so that we can also have data on persons with disabilities employed in private sector. Duncan Omondi mabende tie riwruok ma jogo mandiko ji tich e pacho kayo wacho ni gibiro bedo kod tiegruok kata gibiro tiego jogo mondiko ji tich mar neno ni giluwo chikno. Our role as the federation is actually to sensitize employers, to build capacity of employers so that they'd be able to appreciate the need of disability inclusion at the workplace. Remember, currently, of course, the President assented to the Disability Act 2025, which requires that actually we have the 5% reservations. I know as a country we've been struggling with this, but the Federation will be working with our members, all the employers that we work with around, to ensure that first we understand what the Act is all about. We'll also be keen in looking at the structures and systems of the employers to ensure that they are able to practice disability inclusion. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jodak ma Getonganya e sub-county ma Kuria West ochwalo ng'ur margi wi rochruok mar arita kwe e gwengego ka gikwayo bila mondo donjre wachno ma ibiro mana ndalo achiel tok ji ariyo nyicha ne yudo hinyruok bang' ne chielgi kod magina kama Mokabich bende nyicha no yudo hinyruok bang' tong'gi kod beti e monj ma bende notim kod jomaundu moko e gwenge ma kono Otieno Manyoro. Ji ariyo go moyanga nyingi kaka Peter Rioba kod Samson Chama mabende no yudo hinyruok tok chielgi gi magina e monjno dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Migori level 4. Peter Rioba wacho ni ne nyicha ne otemo ringo kapok ne jomaundigo mabende no manore kod gige lweny chielo tiende gi magina. Sasa kupiga ile marisasi yao kihorera, watu walianza kukimbia. Sasa kwenda kuangalia nyuma hivi na kimbia, nikapigwa risasi ya mguu wa kushoto hapa kwenye tako hivi, ikapita. Sasa wakati narudi nigeuke nikimbia kwenda pande ile, nikastukia tena wananichapa pande hii mguu wa kulia, ikaingia hapa kwa spinal cord. Walikuwa majambazi 5, walikuwa na bunduki 2 na Jodago wacho ni jomaundugo ne oringo molal kod omenda mag johala moko e gwenge makono kapok obila ne ochopo kanyo. Peter Mwita mabende notonye monjno wacho ni gin kod luoro mathoth kalure kod rochruok mar arita kwe e gwengego makono. Nasimamisha na matochi. Nikashindwa hivi kwani leo nikasema tu Mungu wangu afadhali leo serikali yetu imechukua mkondo wa kufanya patrol. Kumbe sio patrol, kumbe ni majambazi wananisimamisha na matochi. Nikatoroka. Kufika pale juu nasikia marisasi yanapiga kutoka nyuma. Nimeanguka kutoka kwenye pikipiki, nimejikuta kule ndani kwenye mihogo. Mimi nimeacha pikipiki kwenye mtaro. Haya matukio yametukia sasa hivi ni mara kama ya 3. Watu wanauawa. Hakuna usalama wowote. Jatend piny William Ruto ne otelone chenro machiwo ne jopiny ute ma nengogi ogonyore maromo 1,080 mabende osetiegere ka dak ma Mkuru e kaunti ma Nairobi. Ruto olero singo mane oketo ne jo Kenya mar bero ngima jogo mayutogi ni piny e bwo chenro mar bottom up economic model. Bende osingo ne jo Kenya ni sirikande pod dhi nyime gi gero ute mamoko ma nengogi ogonyore. Kawatieko wechego mabende tuche koro gwenge gi lak seche gine jakom mar komiti mar budget e od bura mamalo Sam Atandi owacho ni komiti no biro neno ni budget mar ikomenda mabiro okokelo pek mathoth ne oganda jo Kenya. We got to a stage we have to live within our means. So that is one of the examples to you that we are determined to ensure that we can only fund what we using the resources we have. For areas that are important, my committee is going to make some considerations. But all departments are complaining that the cuts have happened, and I want to say that we support the cuts as an affront to ensuring that we live within our capacity. So it's not going to be business as usual, but for strategic and important votes, like the exams, those ones we are going to consider as budget and appropriations committee. Mane mabedo kelwa giko mag weche matuche kor gwenge gi elak seche gi tudri kod Ochieng' Emmanuel kochakre sa 11 ne weche manyien.
Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jalup president mar riwruok mar tuke mag volleyball e pachoka Paul Bitok sani koro wacho no mora ahinya gi rang'iny mar tugo mar volleyball ma kako osebedo ka medore e pachoka motelo ne tugo ma final ma biro gore tarik 23 nyaka 25 Makande Gymnasium Mombasa nopako ahinya ikruok mosebedo ma biro timore e yo dho wadh nam chumbi kama bende opako Kenya Ports Authority kuom bedo jasir lwedo. Everything is set in Mombasa. They are ready to receive us. We'd like to thank KPA for sponsoring our semi-final playoff. And most of the teams have confirmed they are traveling on Monday, so that means the training of most of the teams will be done in Mombasa. Korka semi-final ma joma chuo General Service Unit biro gocho gi tim mar Equity Bank eka Kenya Prisons biro gocho gi tim mar KPA. Korka jok ma mine rang'iny ma semi-final joloch ma higa mokalo KCB biro gocho gi Kenya Pipeline eka Kenya Prisons gocho gi DCI. Tim noero mar Kenya Pipeline kaachiel gi KCB nyodonjo kadho wadh nam chumbi odiechieng' manyoro motelo ne ikruok ne tukego. Bitok bende nomedo wacho ni winjruok mobede kindgi kod Aga Khan Academy osemedo bero tuke mag volleyball e pachoka. We also would like to notify our member stakeholders that we have a new partner, that is Aga Khan, which they have built a new arena. So we will be having these facilities for training, and then KPA Arena in Makande being used as the host for this year's semi-final. Komachielo bende ni kapten machon mar FC Leopards Washington Monene wacho ni okang' mare mar tugo kata kobedo ni ne en gi hinyruok e lig mar 2023 nyaka